Nyakwar Mgajwang' kwadhi nyime gi weche manyien mago mag migago en ni jodolo mar kanisa mar Anglican, mano jadolo mano mar kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit okwedo mokalo weche moko ma osebed ka idiero kod moko kuom jotelo e pacho ka ewi bedo jokanyo maiye mabiro yudo pok e sirikand Kenya Kwanza kaluwore gi kaka ne gisiro sirikandno e yiero ma okalo. Ole Sapit mane loso e kinde nyasi mar kanisa e kaunti ma Busia okoni jokenya duto ni kod ratiro mar yudo pok koa e piny owacho mamalo ma ok odew kaka ne gigoyo ombulu. Gavana mar kaunti ma Busia Paul Otuoma bende ne oriwo Ole Sapit lwedo ka okoni weche ma kamago gin mana manyayo tulo kod pogruok e kind oganda. Na naanza kwa kusema, my child, let us not limit ourselves to that tribal thinking that we have in Kenya. What we have in Kenya is horrible. We galvanize our national politics and our party formation along tribal lines. That's why we have this language of shareholding. Wengine wako na shares kubwa na wengine hawana. Lakini ikifika taxes, sisi wote tunalipa taxes. But there be shareholding when you are paying taxes. Nyakwar Mgajwang' dakika en 20 tok sa 7 mar odiochieng'. Gi kanyo bende wadhi kawo godo ywewa mokwongo. Kamedo mana paro ni